Kasa ochopo timbi timari. All right. But yes, what do you deviate from what the time what in? And lot you did a canoe man. Mangata chiele me when liete ne de yen. If you ka majority leader watch on ne ma go ne ro kamano ne market no se watch ni en kuro kupo ne de liel ge Jotelo magavana ne makelo ne tabu to correnti ndo wede. Obiro desa mangato ungi. Kuro masare monero ni etorwato dua gine tiarore ge governor. Kuro temo wacho ni karo tiara. What I am saying in here. Mano winjo di. Jiuluore. Mano winjo di. Jurisdiction mar ngato. The governor enochila yako. He must be respected. Yes. The MP for Suna West is Francis Masara. He must be respected. The MP for Awendo and Walter. And the MP for Riri is Nyameta. Now, Kawuono, the master of ceremony, I am now inviting the area MCA, who will in turn invite the speaker, and the speaker will recognize the MCS manka. Then cast to Luongo area MP to Luongo governor. Not him or man. Kokonoko Bedokatedi. Tokina no clip makro nyokelo koko makoro wala ando kani. Nina no ka liel manager kanitie, master of ceremony ko siti ko to Luongo governor. Bypassing the area MP to bedo pin. Donge jo lup ne biro wacho ni ma achaya. Ok mi abia MP no tuolo, o wacha gige ne merichogo, Luongo governor because governor nyaka tieke. In fact, by Luongo governor en go opportunity mar duoko. Gik mane ngato wacho mok ni ka. Can I iko joga na areyo dala? May God rest their soul in peace. Governor came and he came very early. He sat. Kugi at some point to koni en makoro the cow microphone or yambo program. Nyameta being ways, no contest. No way, yawe Luongo and Luonge. No kutiko wingato. You get the point? So jogi or respect jurisdiction mardi. Ka governor be the constituency ngato. Owe ngado Luonge to give way to give rumo gi kanyo. Kech yiero to next year. To jo piny gi bo se decide ngama gi de year. You say decide. Are you sure? Hey. Migori. Omulu. Ose no listen. Ose yiero ose igini ken to no weyo. Ken no weyo wach yiero bi diere mana nono. Kapo de wach mari yiero kata ba next year. Can defense of Konyal no defense. No way. Omamba. He that alleges must be given opportunity. Mondo defend the more allege. Allege. And that's why I'm saying, you know, they watch on there. No, I mean really. Ken, majority leader. I think any of Kabiwe no interrupter. Katando Kabiye Kawuono. Magi manetimo chiengcha o Kabiye ni Kawuono. Adwa no winjire uru. Nika kidwa wacho gik moko. Ken no se we constitution no. Na we nade. Ini ti award man. Pachando your word. Baby, Marco and a dog. Omamba Miriambo. Kido ma Miriambo. I want to justify. Ingeni Omamba. Kawuna dagi ni kechi neno. Order majority order Omamba. Mondo wabedi constructive. So the rest of Mondo wabedi constructive engagement. Yes. Wabedi constructive engagement. Majority leader mislead. Mislead who? Iwinjo. Nikech Samoa ere mochwa nyanya goal. No, Iriam. Karepodine race. So okwanya yire majority leader. Ni every okibedo ngadoge teka. Bunge dwaro quality engagement. Mago to na se kao te an go eno. Okay, wala. Iwacho gimoro man gi point. Mike akotimowa e bunge. Koro mado yie koro kata kawuna wuoe. So, George. You were everywhere. Dogging ngany makata ka probation. But he didn't protect her from Kawuono to okabiye mo. Kare mana ngama no bire. Ingene machalo gi master ne no pone ne Omamba no to wuoe ko. Kiki yie ne Kawuono. Omamba ka unge master. Ingene go lam, awinjo ni dwa. No, it's okay. Lab to ema want to MP midwa bedo no. To ken kata you know you will police. Kata you know you will police. No, but it's going to mislead her. It's okay.
mang'eny. Majority go Omamba. No, dhoge we bedo mang'eny. Japiny